kako siepege ma en gima nopuodho koso nopoyo ugode. Okadha donje wachno mang'eny. Gima duong' ahinya en ni oselandi. To gini endo siepni mokadho higni 20. En wach manugoyo mbaka koso opoyo ugode. Gima duong' en ni oselendo. Kendo wan bang'e. Wan bang'e to kendo be gima nyaka nyisi jokanyanam. Ni jako kodhi Addis Ababa bang' yombo. Be en higa manyien ok en sani. Higa manyien kucho. Kochakni. Mano kunyiso no koro wuok Kenya. Odhi mane safar tich ni jo Afrika. To wan kaka jogo musetiyo kode, kaka jogo mabedo ose mentor. Kaka jogo ma jo chama magi. Wadhi bedo ka wang'iyo ni jatendwa pod en Raila Molo Odinga. Raila Molo Odinga. Kina winjo ka jomoko wacho ni on koro wang'ni ni yiero koro kitimo piny luo to koro nitie nafas mar party moko mondo oyud kura. Nyaka nene wayud multipartism higa mar 2022. Wasetimo yiero higa mar 2022, yiero 2027, 2017, nyaka manyo atimo nyoro 2022. Yiero go te parties mamoko mpogore kod ODM chungo gaji. Kendo campaign ga piny luo. Ng'amo setamo gi chungo ji kata campaign e piny luo onge kinde gi duto. To kendo bende jogo ombulu kadhi go ombulu kinde gi duto. Onge ng'ato machuno gi ga e polling booth. No gocho ni ng'ane to kigocho ni ng'ane. Or gocho ni chama ma kigocho chama achiel. Mano gima onge. Omiyo wach mono ni multipartism wang'ni koro dhi bedo luo Nyanza. Mano en na wuoyo mag joma ngoche. To ok dang' wawuondre ni nitiere. Ok wanyal wuondre ni nitiere jok moko ma kaka jakomo komako badgi to onge kuma gidhiye. Kendo mbi mar chama be ni mana kuom. Mano tadier jakom en ng'ama nigi mbi. Jakom en ng'ama nigi mbi to nyaka ing'e ni jogo ma chama ma jakom ma en ODM gi sani. Chungo ga gin jogo ma chama ose go kogno. Okay? Bo puodho ni magi joma da mondo wachung e kidienje mopogore opogore. Okay? Koro yiero gi ga nikech mbi mar chama. Mbi mar chama motelni kod jakom Raila Molo Odinga mabende mbi mare. Okay? To koro seche moonge mbini dhi. Koro kambi mar chama mar ODM nyalo mi wach ni koro negiliero ge kod jakom. Mano sawa sawa. Mano sawa sawa. To Adam danyis joma paro ni kasa moro jakom ni koro odhi Addis Ababa ni koro onge Kenya kaendi. Ni to koro PM ODM dhi bedo mayot. Adam danyisi gi negileko. Kendo kihondu ko mabiro goyo gi pod ok odwaro yudi. Nikech ODM mbi mare man go sani. Dhi mana medore. Ere party ma PM kod ODM kora pinje tura kusho. Iluongo semo ko sijibu UDA nikech gine serikal. Koro nyisane ng'ata ma jago ombulu ma wiye tiyo kango buke e ode ne dhi goyo ombulu tura kucho. Timie ODM to kod UDA. To UDA ni kong'iyo temna chama mosemiye chandruok. En na chama mosethire. En na chama mosemiye mudhiero. Ere gima ang' ni miye owegon ODM kura kogon UDA. En ang'o? Onge kata matin. Onge kata. In fact, ODM wang'ni ka yiero luong mbele kaendi ok dek yudo kendo kura mang'eny zaidi molo kose ka yudo kinde mamoko. Nikech onge alternative ma viable. To chik mar chama kata kwanza AU charter